Amen. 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 Wewe Bwana Nyasaye. Dongo dogo na Nyasaye. Amen. Ne woro wane harakati mara monyole. Amen. Ne tuona tu bul maber. Nikech wadwa monyole gi teko. Amen. Bwana Nyasaye. Ne ni mokwongo nyaka imor. Gini joma yudo kosin, gini jo kanisa maka, japuonj. Jogi gini chwan. Nyasaye. Wewe negi gibat. Wap. Timbari na Nyasaye wa. Amen. Ne Nyasaye timo nung'wono kawuono una momiyo wan ka. Amen. Mondo mi warwa Kenya timo wendo mobiro kaka wuono. Amen. Amen. Aneno ka mete osedunyore. Wadwa mana pango laini mondo waome nyathi. Amen. Kikwayo moro mamuol maber. Wadhi waomo mnyuole. Haya. Chunga malo kaka itie. Waluoka. Ugo kaka.
Tokrani kawuono ndalo kawuono ni wasai ni ka isawalod ni to yie obed kama nyingi yudi duong' kendo kama ilando injili mari maler mondo jogi yud warruok kendo bed kama chame sao maler mondo giyud gweth wakwayi kama nikech Kristus nogoro dhowa. Dumo bedie ni wuone wegi chuny matakatifu. Somo mokwongo. Kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. Piny ne onge kido. Kendo mudho mandiwa noimo ataro mang'ongo. Kendo roho mar Nyasaye ne wuotho ewi atarono. Eka Nyasaye nowacho niya, ler mondo bedie mi ler nobetie. Nyasaye noneno ler ber mi nopogo aa kuom mudho. Nochako ler odiechieng', mudho nochako ni otieno, piny noruso kendo nooru. Mano doko chieng' mokwongo. Mor nie dala ruoth. Niyudi. Mor nie dala ruoth. Niyudi. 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 Osimo mar ngima. Niyudi. Osimo mar ngima. Somo mar ariyo wacho ni paruru chieng' Sabato kendo wale Rum Nyasaye nyaka utije duto kuom ndalo auchiel. To chieng' mar abiriyo en chieng' yweyo mowal Rum Nyasaye ma Nyasachu. Chieng'no un kaachiel gi yawuotu kod nyiu kata wasumbu machuo kod mamon kata jambu kata kamano jodak manie miechu kik tich moro. Nimar Rum Nyasaye nochweyo polo gi piny kod nam kaachiel gi gik moko duto manie igi kuom ndalo auchiel. To chieng' mar abiriyo noyweyo. Mano emomiyo Rum Nyasaye nogudho chieng' Sabato wale mondo obed maler. Yote morie paradis osan mager. Yote morie paradis osan mager. Giseyudo simo mar ngima. Giseyudo simo mar ngima. Somo mar adek. Kar chakruok Ruoth Nyasaye ne nitie, wachne ni kod Nyasaye kendo wachne en Nyasaye. Kamano nyaka aa chakruok wachne ni kod Nyasaye kendo en mane nomiyo ochweyo gik moko duto maonge gimoro kata achiel mane ochwe maonge en. Johera keduru matek. Johera keduru matek gimoka nijoloyo. Gimoka ne thuon dimolocho. Gimoka ne thuon dimolocho. Una mai Polo.
Ayie kuom Nyasaye wuono manyalo gik moko duto, jachwech polo gi piny, kendo ayie kuom Jesus Kristus wuode mamdembra ruodhwa, mane Maria nyako maler omako ichne kuom teko mar Roho Maler. Nosande kendo osuwe msalaba mi notho. Noyike nolor e piny joma otho chieng' mar adek ochieng' kodhi e polo. Nobede bat makorachwich ma Nyasaye wuon manyalo gik moko duto. Kama noaye noduogo yalo joma ngima gi joma otho. Ayie kuom Roho Maler kendo ayie kuom kanisa mar Nyasaye manie piny ngima. Ayie ni Nyasaye wene ji richogi kendo ayie ni chiengʼ mar riwruok gi joma ok rum. Amen. Ruoth obed kodu. Ka urito chieng' Sabato maler ma ok utiyo tije uwegi, kendo ka ok utimo gik ma udwaro chieng'no, to ulo ni chieng'no en chieng' mor, kendo chieng' mowal Ruoth Nyasaye, kendo umiyo Ruoth Nyasaye duong', kuweyo loko ohala, kendo kuweyo weche manono, to unubed moil kuom Ruoth Nyasaye, kendo enotero e piny kama oting'ore. Ka ulocho bende enomiu mwandu manosingre Jakobo kwaru. Ruoth Nyasaye mowacho kamano. Ruoth kechwa. Ruoth kechwa. Ruoth kechwa. Walem. Ruoth Nyasaye wuon piny ngima, kaachiel gik moko duto mane iye. Ji duto modak e iye bende mage. Noketo mise kuom nam. Nochunge ma ok ogikni kuom nam matut. Ere ng'ama nigi ratiro mar Ruoth Nyasaye? Koso ere ng'a moyiene donjo e hekalu mare maler? Ng'ano nyaka bed ng'at ma timbene beyo, kendo machunye long'o. Ere ng'at ma ok lam nyiseche manono, kendo ma ok kumre gi miriambo, kendo enoyud gweth kuom Ruoth Nyasaye. Kendo Nyasaye Jakobo, kendo Nyasaye te nong'ane bura makare, mane hap joka Jakobo. Wuona mae Polo. Alama joote. Alama wuoro. Malo kaine manchi ana malo itu koda kudolo mangima akao ya Nyasaye kiuni marabiro mai gura maler ini jago mangu segema miane makanka e okinyi masani ipunga koda mari makolo awinje pinde kunyi makundo kanya tatolo kingi unakodo dwarona yitima giri tushima makare kuri malo ya gidi koda taki nyimiye ni mine manino mo kujo kumatina kodo Ruoth Yesu Kristo Nyasaye manyalo gik moko duto manochiegone nakodaure nichie dhane kido machal kodi ya Nyasaye nitinda na uchiche marabiriyo ni yueyo Jehova mane walo chieng'no mano chieng' maler wakao ni chieng' makawuono wakete lweti Jehova obede chieng' maler ne ngima kata ne yore waduto Jehova bende jakom mar chokruogeni nyasi duto moro tim ka wakete lweti Baba paroga na Nyasaye mchiko yoki doji wiri doji nungu Nyasaye Jana shuna mambo de Yesu mwiri doji Baba nami kaiye Roma kodwa Kado unachile bolo chini Yesu wakwayo